Duol mar watayo kedo gi yedhe ma jing'o del e kind jotugo adek kata timone jopuonj mawuok e ho mar okak thegruok e kedo gi yedhego kaka yo mar duoko chien tiyo gi yedhe ma jing'o del e kind rowere manitiere e sikunde. Ka giwuoyo e kaunti ma Nandi bang' timo tiegruok ne jopuonj maromo 100, jatend tiegruok tudruok e duol mar ADAK Wairimo olero ni chenro ma kamano geto chopo ne jopuonjre mathoth manitiere tuke mag ng'wech, ma olero ni e yo makende mabiro konyo Kenya kedo kod yedhego ma osekelo midhiero mathoth ne jong'wech ma pacho ka. Sirikal kinde ka kinde keto omenda ne duol mar ADAK e konyo timo pim, timo tiegruok kaachiel kod rango okenge mag thiro tiyo kod yedhe ma jing'o del e kind jong'wech. Aspects maybe such as the prohibited list, the anti-doping rule violations, the consequences of doping. So at least when we give them this knowledge, they're able to give the correct information to their students, and hopefully we're able to fight the vice of doping, because again, we cannot do this alone as an agency. We need to work with the community. We need to work with all the athlete support personnel to help us fight the vice of doping in the country. My advice to my young athletes in the institutions to follow the regulations that have been given by ADAK and the Doping Agency of Kenya, because Kenya has signed a document with World Athletics. So we want our country to maintain the prowess in the global. And we are happy as teachers, because when it comes to instilling the learner those disciplinaries, I'm very happy. I think it will stop in Kenya, because when learners are growing, they are growing with consequences. They know the consequences of doing something and they will not.